Dakika 43 bang' sa achiel mar odhiambo, twak mar rameny piny chakore ayanga. An kae Lo Lydia Okeyo Nyakwar Ramogi mondo watwag e weche mag hocho kaachiel kod menyo midhiero mamoko ma samoro biro e kinde ma ng'ato oyudo midhiero kata masira. Onyalo bedo masira mar tho kuom ranyisi, ma bende sani oganda mathoth ahinya pod nikod kwe e chunygi ka giywago mosenindo Raila Odinga. Joma thoth medo penjore penjo ma samoro gionge kod dwoko maggi. Familia bende pod imedo lim ka ikuyo kodgi e kidienje kowuok e gwenge, ji mawuok e gwenge mopogore opogore. Magi nyiso ang'o gini? Ang'o gini mowinjo bed ni itimo e kinde ma thuolo nyalo bet ma kiondko ogore kuom ng'at ma oyudo masira? Nikech nitiere ng'at ma owito ng'ate, to kaluwore kod chiegni ma nyo en go gi ng'ani, gik moko mathoth nyalo donjo. Nyalo po ka ng'ato wiye ma koro ok opar malong'o, kata midhiero chako donjo e wiye. Jomoko bende tuoche gore kuomgi, tuoche mane gionge godo motelo kaluwore kod buok ma gibedo godo e chunygi, buok ma gibedo godo e ringruok margi, makelo midhiero ma samoro nyalo miyo familia chako kendo donjo e apaka machielo mar neno ni ores jogo modong' chien e kinde ma giwito jogi e thuolo machalo kod mago. Gi e thuolo ni Nyakwar Ramogi wendo nano osenyisi ni wan go ka, abiro miye thuolo mondo ofulre kasto wachak twak kode achiel kachiel e thuolo ma wachake twak mar rameny piny. Machiegni ahinya kendo Lois Okello, inyalo kawo thuolo mar fulori ne nyikwa Ramogi nikech seche kado ne ifwane gi afwaya. E, erokamano kaka owachno an ohiny luonga kae ni jahocho Lois Okello bende ajadolo to ajapuonj bende. To bende an nyabondo nyasakwa kowak to an min Asembo Kanyikela koro. Omiyo kata kwawuoyo kuom lal mar jakom to awuokie e gweng'. Kendo wik moro cha nyo antie dala to gima awuoro ni nitiere kuyo moro, nitiere mudho moro ma ka koro ikalo, ing'e ni chon kane wakalo poda to chunyi paro ni eh, kata koro jakom nitie dala ka oling' aling'a mos. To naneno ka nitie kikalo kanyo to nitiere rumbi moro mar kuyo ma koro iparogo ni ei, jakom onge adieri. To pod nitie gi kiawa moko. And aparo ni mago gik ma ka wawuoyo to jogo mawinjowa ong'e ni gin gik ma timore. Kech kata nyaka sama wantiere nitie jomoko manyalo bedo ni pod nigi kiawa kaluwore gi kaka ne gichiegni kod jakom. Bende nitiere aparo ni imule matin kapod ji medo biro to ji pod medo umo wang' familia to inyalo po kata ka nitiere ja familia moro ma pod chunye pod nyalo go ni aa ok apar ka gini en adieri. Then achiel kuom gima wan wang'iyo go kaka ogandawa en ni pile wajaneno ga ng'atno, ringre ng'atno ma koro osedhi yweyo. To inwang'o ka nitie jomoko ma bende nokoyudo thuolo no nikech ok ne nyalre, ne ji temo to ok ne nyalre. Koro iyudo ka ng'at mokotimo ranyisi machalo kamano pod nyalo bedo gi kiawa ni gini ok en adieri. Nitiere jok mwasewuoyo go kata ka nyocha an dala to koni ni eti ing'e ni flower go, maua moket kanyo go chal ne mana ka gima ok adieri. Nitiere and ok gin gik ma inyalo kawo ni gin gik ma awachi kisungu wacho ni abnormal, gin gik matimore. Kech nitie kaka tho kelo lit moro. To lit mokelo to gi kiawa to gibedo kod kiawa mang'eny to onge ng'ama inyalo penjo. To ng'ama okelo tho ni nikech tho to koro waneno ni wuok e lwet Nyasaye. To bende inwang'o ka ji nigi paro mopogore opogore kaka onego ipenj kata mana Nyasaye ni. Nikech inwang'o ka joma lamo manigi yie ahinya ahinya e duond jo-Kristo biro kwer ni Nyasaye ok penj penjo. To magi duto gin gik makelo chandruok. Kendo wach machielo en ni gimoro amora minyalo wacho ne ng'at manigi lit mar tho, onyalo bedo maber kata onyalo bedo marach. Kata iwachone wach maber, kata iwachone wach Nyasaye, seche moko nyalo donjone malit, to gimowach ne ng'ato, otek ka tho nitie, gino chalo mana ka gima idhi muon gi gam e chuny ng'ato. Obro pare kochakre kawuono nyaka akia kata higni maybe wiye ok wilgo. Koro nitie kaka tho ok en gima yot mondo ng'ato owuoye kata mondo okel hocho ka ok en gi lony marahiri ahinya moloyo tho machalo kama. Then nitie jomoko ma thoni ok ni, ni gi, giywago mana jakom kende, nitie gima thoni odhi ochiero negi. Onyalo bedo ni gino ochiero wach thoni ochiero ne lit moro nikech dipo ka kata jakom nomulo ngima wuon gi kata nomulo ngimane kata nitie kaka nikech naneno ka jomoko ka post ni nobiro ka baba notho, nobiro ka kwarwa otho, nobiro limowa ka bang' maandamano, notimo kama, nooronwa ng'ato motimo gima kama. So jakom omulo ji e yo mopogore opogore. Yeah. Erokamano ahinya Lois, apani mulo thuok gik modwa losi ahinya odhiambo ma kawuono. Mokwongo wachak mana gi wach mar tho mar Raila Odinga. Ahinya to thuolo mar kuyo mar familia mare. Iwacho ni sama ji pod ni ochokore e liel, to weg liel samoro ok ne lit mathoth ahinya nikech pod gineno ji. Ginyalo go mbaka, ginyalo nyiero. Sama ng'ato koro odong' kende, eka koro ji chako neno ni kara adieri gini notimore. Ne familia mar Raila Odinga, nyaka ne kow Raila Odinga bang' nindo, ndalo osekalo koro, to pod welo medo dhi mathoth ahinya e dala. Samoro nyalo bet ni joma iwendo kata idhi ywagi, yudo welo mang'eny nyalo kelo ne gima iluongo ni fatigue. Nikech odiochieng' achiel kata gi welo nyadidek. Ma wuok to ma odonjo, ma iwuoyo go to ok ang' niring welo nikech in ma in ema in kanyo, in ema gigore kuomi gi dholuo. Ma nyiso nang'o gi thuolo ni? Dipo ni ma nyalo kelo pek ne ng'at ma samoro oyudo chandruok. Gin thuolo manade, gin ang'o gini okenge mago mowinjo bed ni iketo mondo sama magi timore to ng'at moyudo lit bende bedo gi thuolo mar bedo ken owuon. Ochak yie ni gino otimore mondo ochak okenge mag chango mar chuny kod rwako gima otimore ni e chunye mowacho ni kamae kaka koro abro dak. Erokamano, aparo mano penjo ma monego waket ne waket gi importance maber nikech e kinde ma ng'ato ni kod lal mar tho kata ng'ato nitie kod chandruok moro to anyalo luongo ni nyaka koro obed jadolo mar ngimane nikech en emong'eyo gimoparo, en emong'eyo gima nyalo miyo obed kod chandruok ewi chandruok ma en go, to bende en owuon ema koro onyalo temo mondo owach ne ng'atno machiegni kode. Emomiyo ineno ga ka pile pile ka ng'ato nigi lit tiyudo ng'at mani machiegni kode manyalo tene. Mangeche ni ng'ama teni ni en ng'ama ok iluoro wachone kata achiedh nadi mani kuomi, bende ok iluoro wachone ni koro taol. Bende ok iluoro wachone ni yawa koro wuoye gi oganda ni adwa ni mondo aywe matin. Kendo mano gima wathoro timo ahinya ka wanie e kuonde mag hocho machalo kamano. Nikech ok long'o mondo omi joma moko kata ng'at ma bende obiro e abirane to ibiro tichunori kata koro idhiro ngimani ae iyudo ka ok inyal nindo, ok inyal yudo thuolo mar chiemo. Koro ber ka nitiere kaka iwinjo ni koro iol to ichiwo thuolo to onego bed ni oganda bende mabiro koyudo kobiro e seche ma koro idwa ni mondo idhi iywe to onego gikaw kwe. Kendo mondo gibi nikech a gibiro neno, ok waluongo ni wabiro chung' e liel. To jogo modong' ok gin liete. Jomodong' gin joma ngima mapod nigi lit, gin joma ngima manigi feelings. Gin joma ngima ma dwaro thuolo mar bende gin be gibedi, gitimie kata giporie wach moko achiel ariyo adek, sana sana koluwore gi bang' iko. Ing'e ni bang' iko eka koro inwang'o ka ji odong' ma koro ineno ni adieri kaeto koro nitiere pengo, nitie fuok moro ma koro nyaka wapang ni yani wadwa timo nang'o, wadwa chako pango ngimawa e familia ni nang'o nikech luwore gi, gi kaka ne ng'atno modhi obedo ei familia. Enie head mar family. Koro nitie kaka ok onego bed ni waluor mar wach mar ng'ato wacho ni to koro ok abi chung' gokinyi ma kubiro saa 2 to unyalo yudo kapok aikora mondo awuo kodu. Kendo en gima onego bed ni koro ikonyo ng'atno ma ok nyal wacho nikech ing'e ni pile ka in kod lit tiyudo ka iluor kata mondo iwach ne jogo mobiro ywagi ni sani to koro aol. Koro magi gin gik mitimo gi ng'atno moteno ng'ama sana sana ranyisi miwachono kaka Mama Ida nitiere jogo motene ma koro nyalo bedo nang'o nyalo wacho ni koro to mama koro ool we mondo odhi oywe matin. Nikech gimomiyo apenjo ma wich kuot kuonde mang'eny ma samoro magi timore wich kuot nyalo betie kaluwore kod gik ma iwacho kaka niwacho ni ji nyalo biro ng'ato biro ni obiro kuyo kodi ng'ato bende obiro ni obiro neno ni wan wadhi dala cha to ok orwakwa mama no chunye rach kata dichuogno chunye rach kata ng'ama oyudo mesno chunye rach koro ing'e ni gik machalo kamago nyalo chieroni samoro adhola mane pod in godo e chunyi ere kaka winjo bed ni inyalo kony magi? Ing'eyo ni moloyo e wach tho inyalo yudo ji ng'ato ka ng'ato biro kod yore owuon to inwang'o ka seche moko jomobiro e liel gi ok gin joma kisungu ema adang' awache go maber ok gin sensitive kendo ok ging'eyo ok gidonjo e wuor ng'ama oyudo ok masira. Ging'eyo lit manitiere nikech seche moko inyalo neno ka wuon liel owuok orwakre maber otemo obet oritou owuoyo kodu to lit manitie chunye gi pek mowinjo ok inyal pimo kod pek ma in iwuon iwinjo nikech wuon wuor emong'eyo ga kaka wuor diye mak mana ni nitiere kaka ng'at machielo nyalo bedo ni thoni omulo ngimane mohingo in ok inyal ng'eyo ni gino mule kaka in bende nomuli to nikech inyalo yudo ni jakom nitie kata jomoko manochulo negi fees kata ng'atno motho nyalo bedo ni nitie jok mane en emo omiyo rent ineno koro ing'e ni en be obiro to obiro ka koro oonge kod kata paro malong'o koro onyalo timo gimoro onyalo wacho gimoro manyalo buogo ng'ato kata manyalo miyo ng'ato bed kod inyalo kecho to kinone maber tidhi yudo ni kara nitie kaka en bende ngimane koro rochore kabisa koro onyalo dwaro mondo ing'e ni mae e gima ne timore kuom jal ma koro osenindone. Yeah. Nikech otimre ne ji mang'eny. Nikech seche moko en ema nomiye tich en ema no kata omiye otiyo tich motiyo sani ni. Koro kobiro to obiro ka en ong'iyo mana kaka ne en uhusiano mane gin go to wiye wil ni jo odni hie hie to ng'ato jaode odhi kata wuon gi emodhi kata min en nitie kaka opogore kod mari. Yeah. Erokamano ahinya Lois kuom duoko machal kamano. Wach moro ne ilieko ni bang' masira buok bedo mopogore opogore kendo iwacho ni tho mar ng'ato achiel kata nindo mar ng'ato achiel nyalo chiero chandruok moro ka ng'ato paro gima notimore ne en owuon. Kuom ranyisi samoro ka watiyo kod ranyisi mar tho mar ogai mar ODM Raila Odinga kuom jok mar samoro nomulo ngimagi kata jok ma jogi ma gigeno ne otho e yo ma samoro ginyalo relate ginyalo pimo gi kaka giwinjo tho mamoro. Kuom ranyisi inyalo nyisi ni ng'ani nochiwo achiwa maber gokinyi to mana matin chako mana winjo marach matin kasto ngimane ng'adore gi kanyo. Tho To mapoya. samoro ng'ati moro bende notho mapoya. Iyudo ka koro buok chande biro ma buok gi nyaka dendi miyud kichako koro paro gik mathoth. Mar ariyo, nitiere sama ng'ato onindo to en ng'at ma samoro ne un godo kuom ranyisi samoro e kanisa nubedo godo machiegni Machiegni ahinya. Samoro nutiyo kode un kode machiegni kaka niwacho cha samoro bende en mbasni e nyuol. Koro iwacho ni eh, ka koro mbasna kata mbesena ariyogi osenindo, nyiso ni an bende kare ok an mabor. Koro gini chako chamo chuny ng'ato, miyudo ka koro tuoche gore kuomgi. Mae inyalo tim nang'o? Hocho mane minyalo mi jogi? Gin okenge mage minyalo keti ne nikech ng'ato biro wacho ni ah, ng'ane otho to king'e ni ng'at modong' ni hinyruogni ok hinye e yo machalo nade? In iparo mana ni hinyruogni ohinye e yo mar obwongo kata mar chuny. Samoro nitiere tuoche moko ma koro chako ti e dende nikech pek ma en godo e chuny. Ineno nitie gik ma gima ji ok ong'eyo to ka jogo mosebedo machiegni kod johocho molony, Yes. onge yath minyalo miyi kata sindan minyalo chuoyi mondo ogolni lit mar tho. To awuornie ni gigo manie chunyi kiyudo ng'atno molony ma inyalo pimone buok, ipimone achiedh nade, ipimone kata midhiero ma in go kod paro ma in go e chunyi, to owinji e yo ma kata in iwuon kitieko wuoyo to iwinjo ni Loiso owinjo wach mawachone kendo owinjo gima chunya paro. Nikech chandruok manitie en ni iyudo ni ichako achaka wacho ne ng'ato gimoro ni an ni ei ni ing'e ni jakom ni en mbasna. No, en mbasni. To in koro ichako mbakani to wiyi wil ni ng'atno ma biro wuoyo kodi a nitie kod wach modwa wachoni. Nikech sama iwacho wechegi mowuok e dhogi ting'e ni giwuok e chunyi. Sama iwacho wechegi miwinjo ni ng'ato owinjo wach mawachono, giwuok e pachi. To ng'enyne bende inwang'o ka ng'ato wacho weche machando chunye kaluwore gi tho motimore, to ji mang'eny ok thor kawo thuolo mondo owinjgi. Wabedo kaka johocho seche moko e kinde mag tho, ting'eyo ni idhi bet idhi winjo gima familia kata ng'ato ma tho ogore kuome ni dwa wacho kuom saa achiel kata seche 2. Moro nawinjo kuom seche 3. Ma ok iwach gimoro amora, iyie ayieya to openji penjo moko matek ting'e ni nitie kaka ibiro duoke ka in kod lony. Ok ibi manyone duoko king'e maber ni duoko tionge go. Nikech tho thoro kelo lit moro kaka asewacho cha, mamiyo ng'ato koro bagni e paro gi wach. Kendo onyalo wacho wach mi kapo ni in ng'at moro ma okawo ok ong'e maber ni mae to en buok mar tho, tinyalo wuoro mipenji ni to bende wiyi ber. To magi weche ma inwang'o ka kiwacho awacha wach ma kamano to gore kuome koro odhi ling' thi ma ok ochako owuo gi ng'at machielo to ling' thi no endo ema hinyo ng'ato. Okay, koro jok ma samoro dipo ni samoro no gin agina buok ni okelo negi chandruoge mamoko. Gin ang'o gini? Ahinya to seche moko tuoche. Inyalo yudo ka samoro gik moko nyuolore kokalo e paro, e obwongo. To kaka obwongo medo nywaso wach, to bura bedo e chuny dhano. To ka ema koro ing'ade weche, to chuny dhano ni ema bende nyalo buok ahinya ma koro miyo kata tuoche mana wacho ka nyalo betie. Po ni ng'ato obedo kod buok mar chuny ma odhi obedo gi buok e ringruokne, ma samoro tuoche ogore kuomgi. Un kaka joocho, jok ma kamagi ing'ado negi rieko mane? Inyisogi mondo gimany yore mag thieth, koso inyalo nyisgi ang'isa ni imedo ameda wuoyo kodgi ma pachgi wuog e gicha ma samoro gine manyalo kelo negi buok mar kata mana ringruok. Ang'o mitimo, to ang'o mowinjo bed ni itimo? Nikech ma nyalo miyo familia kata joma odong' chien koro chako donjo e chandruok machielo mar chako manyo thieth kar manyo ocho, thieth mar koro mar osiptal nikech tuo koro ogore. Aparo ni ikelo wachno maber kabisa. Sa asaya ma buok obede, sa asaya ma lal obede, sa asaya ma tho obede, sa asaya ma gimoro ma kelo kihondko obedo, to okwongo gi paro, okwongo go obwongo. Ajawachoga ni obwongo en gima ngima. Ma ka gimoro ogoye, kaka sani kituomo tiendi e mesa ka, to ibiro winjo lit, to litno kisewinje, nyaka idhi ing'i ni to awinjo lit ma kama nikech koka omuki, koso obarore, koso en aena ni aduong'o tienda noendo. Koro aparo ni gima onego wang'e mokwongo en ni ka tho obede to ichako neno ka pachi lal, ineno ka ok inyal nindo seche 8, seche 6 pok inindo nyaka ne tho bi. Iwinjo ka chunyi ojok mool gi ngima ma koro ok inyal, ok ine gimoro monego bed ni koro in be ibedo ne mangima. Ineno ka kata kidwa miyi chiemo kata kolos chiemo to chiemo no chalo ni mana ka gima en sum. Magi gik matimore e kinde ma wawacho ni odiochieng' 1 kod 2. To koro dwarore ni ng'at ma gimoro lokre ahinya kuome ka tho obiro, onego bed ni ikawo koro atwa minyalo konyego kapok paro odhi koro molokre tuo me del. Nikech ok ochak ga e del, ochako ga e paro. Ok inyal nindo, ionge kod ndhadhu mar chiemo, koro chunyi ok ne kata ni ngima nigi gimoro, koro ilalo geno. Ae iyudo ka koro weche mawuok e dho ng'at machalo kamano kuom odiochieng' achiel kata kochopo godiochieng' mar 2, koro onego bed ni joma nie alworane ema koro kawo okang' mar mondo oyud yo minyalo konyego. Nikech iyudo ka ok onyal nindo, ing'e ni obuongo kok nyal nindo kuom seche kata 12, en gima koro onego wakaw kaka gima emergency. To nitie kaka inyalo wuo kod jo ng'at molony kata daktari to koro konye, waluongo ga ni support. Ikonye mondo onindi. Nikech sama obuongo ne onindo ni to dhi kelo konyruok kata ne ngimane owuon. Ing'e ni kobuongo ng'ato koro obedo ni ok onyal tiyo e yo maber, to mano e gima biro kelo lit. Mano ema koro obro lokre gimoro ni onding'i koro rami, ting'e ni ok inyal connect wach tho kod onding' maremo. Ok oyot. Wich bar to koro ng'eny. To inyal wich bar ema aneno ga ka ji nyalo connect ahinya ni nyaka ne ng'ane tho wiya bara. Tinyalo yudo ni wich bar no en nikech nitiere penjo moro to gi gima penjo misiki ipenjori to onge duoko. Ipenjori to onge duoko. Yes. To ipenjori in iwuon, Yes. ok ipenj ng'ato. Nikech par ni awacho ni sama ipenje ng'ato to chalo gima owuok kuomi. Sama ipenje ng'ato to chalo gima owuok kuomi, moloyo tho mar apoya. To kendo gima ang'eyo ni chamo ga ji ahinya. Yes. Kendo en gima nyalo bedo gi lit kod kuyo makelne ng'ato koro tuo mag pressure mar onding'i rami, wiyi bari, iyi koro bedo ni kata in kod ambololo seche te. En ni chuny pile pile ka ng'ato otho, to nyaka bedie ga gi to moro ni dine watimo ma, kata dine watimo macha, kata dine watimo macha. Gino chando ga jogo machiegni kod joma gi familia. Inyalo yudo ni koro sani kawacho gi muolo mang'eny, ng'ato nyalo wacho ni ok nonego kata ter jakom India. Inyalo yudo ni ng'ato dwa ng'eyo ma kata sani nitie ng'ama ong'eyo ni daktari mane mane ng'iye, mochak ng'iyo ni to somo kanye, to osetiyo marom nade. Ma kapo noyudo gimoro monyalo yiengre, tinwang'o ka kanyo ema koro sike ni iyudo ka koro miye chuny malit. Chamo pache. Koro chamo pache ma dine bedi, dine ok watimo kama, dine ok odhi, dine ok owuok. Tho ka tho nyaka bedie gi gimoro mar dine. Dine watimo, Dine ok owuotho sama gokinyi dine mano. ok owuotho, dine ok ogo step 5 e odiochieng'no. Nikech inwang'o ka koro nitie kaka koro iyudo weche manotimre odiochieng' mapok nodhi, chieng' mokwongo, chieng' mar 2. Apani nyocha aneno ka nitie jomoko ma bende nonenrego ka e kinyne kowuok, nitie jomoko ma bende ema no oginene. Oketo wach ahinya mahino ni jakom jaduong' dhi mondo idhi ywe. Ineno? Koro inwang'o ka jogi nyalo dong' gi to ni dine an ok najiwo wachni. To ok dinotimore. Inyalo yudo ka jomoko wacho ni dine bed nobedo gi ng'ane, kata dinodhi gi ng'ane, kata dinowuotho gi dakteche ni adek. Inwang'o ka gik ma kamago ahinya timore kata ne jogo ma olalo nyithindo. Ineno ka ng'ato nyalo bedo ni notero kata mana ng'atne, ng'ate mohero, to dhi otere, oringo kode osiptal moro machiegni, to chunye paro ne dinoringi mochopi e osiptal moro maber, to ok dine tho nowuok. Timore ne ji mang'eny. Koro mano e gima kachamo chuny ng'ato, to ber kowacho, odhi oyudo ng'atno molony kata mogenorego, to ae koro kowacho wechegi, to nitie kaka koro onya, mokwongo en owuon, onwang'o ka koro onwang'o yweyo moro. To mar ariyo, ka en gi ng'at ma mochiko ite mowinje kabisa, tinwang'o ka en bende koro oyudo yweyo moro. Ineno? And weche nitie mopogore opogore miwacho e wach tho. Ing'e ni nitie jomoko ma ka tho obete, tidhi biwachone ni ya mos. To gino nyalo bedo ne marach mokawi jamakosa ni nibiro miwachone ni mos. Kendo ji mang'eny osewacho ni nana niambia pole. Pole ya nini? Gimoro amora miwacho nyalo bedo kod chandruok. Omiyo koro ka ni ibedo kod ng'atno ma ng'ate otho, kata ma olalo ng'at mogeno, tibedo ng'ama winjo moloyo ng'ama wacho. Ichiko iti, koro nikech nyaka ibed ng'ama oluoro wach moro amora, nyaka iwinj wach mowacho, to itiyo kod rieko, nikech rieko to nitie, rieko opogore kod gimoro amora. Imiyie wisdom moro matin, ma iwacho, koro in bende kidwoke, tidwoke e yo moro makelo ne konyruok. Nikech wasebedo gi jomoko, nitie chieng' moro mane wan wadhi, ne en mana dakika 25, ka nyathi mama moro, nyathini achiel, nyathi achiel kende otho. To ok otho, notho ni koro nene, otho nowang'. Koro waneno gimoro machalo dhano. To ng'ama nwachopogo to wachone ni kaw Nyasaye. To mano apat. Mano opado. Ma ji obuok. To en nikech idhi to ok irito mondo iwinji gima dhi e ngima kata e chunye kata e pache, eka in iyud kama idonje. Kichopo ni in ema koro ibiro, mama moro otieko higni 8 ka ok odok e kanisa, nikech osemanyo nyathi kuom higni madhi 7, to noyudo nyathini, to kuom hawi marach nyathini ochako tho. To koro jo kanisa kobiro to gichako mana pango mesa, to giketo msuma, to gichako mana lemo. Ok nodok e kanisa, waromo kode bang' higni 8. Omiyo weche mag tho, ji onego rit weche ma giwacho ahinya. Ada penjo penjo moro, nitie penjo moko ariyo kama adwani mondo mi iduoki. Penjo mar ni sama osefweny ni ng'ato samoro tuo koro odonjo kuome, mane iwacho cha, ni onding'e koro chako rame, wiye chako bare. En ang'o mowinjo bed ni itimo ne sama oyudo thieth? Owinjo bed ni imedo dhi nyime gi hocho, koso owinjo bed ni koro iweye ne lwet daktari nikech koro tuo odonjo? Ing'e ni weche ma ka rem mikelo kod weche ma okelo kihondko ne chuny dhano, inyalo gagi agaya kod yath. To rumo to ok girum, nyaka obedie thuolo moyudo hocho malong'o. Ibro gagi agaya. Kendo nyalo bedo ka, donge awacho ni mama ni ne higni 8. Ka koro koneno anena kanisa moro amora, to chunye gaga ni tip, ni tip. Koro inwang'o ka daktari odhi omiye yath ma koro iluongo ni yadh anxiety kata yadh panic. To kanwaromo kode, to kanwabedo kode, ma wabedo kode nyaka saa 8 otieno kitimo ne hocho. And awacho ni nyaka sani en koro ng'atno mosedok kendo odok nyaka e lemo. Nitiere penjo moro, mama moro chuore ne oiko dwe achiel mokadho to odagi yie, pod oywak pile, ikonye nade? Mano penjo mokwongo. Penjo mar ariyo, nyithindo moko nitie manodak, oyudo sand e lwet wuon gi bang' tho manobetie. Ma gisandore ma nek nochwe owuokie. Bang'e to Nyasaye ogwedho gi yudo gimoro e lwetgi. Bende ere kaka inyalo konygi mondo ng'uono obedie mondo weche odhi kare? Mano openj kaendi kod jafwambo moro ma bende ondikona, kokona ni ma notimore. Kendo owinjo bed ni iyude paro kowuok kuomi. Yes. Mama ma nyalo ywak odiochieng' kodiochieng' to osetieko dwe achiel mangeche ni mago gin ndalo 30. Onego bed ni koro imiye kony mar molony kendo dwaro ni koro mondo otere kuom jokony molony nikech en ng'ama koro waluongo ni nigi complicated grief. Kisungu luongo kamano. En ng'ama koro achiedh nade osedonjo e chunye kendo koro nitiere gimomiyo otimo mano. Nitie kaka geno ne olal. Nitie gimoro ma ng'at manene kotimo kamano ok nyal ng'eyo. Ting'e ni ywak no koro emonyalo timo nade? Emonyalo ywak nikech onge kaka onyalo, oonge kata gi language monyalo wacho go lit mowinjo. To kodhi oyudo ng'atno ma nyalo kete gi lony makare to onyalo yudo konyruok. Okay. Kaka napenji ni Evans Otieno ma en jafwambo entiere Wendani owacho ni nitiere nyithindo mane ochandore ma gidonge nyithi kiye odonge lwet sandruok kendo bang'e nek oduogo wuoke ka bang'e Nyasaye oduogo omiyo nyithindogo nyalo kendo giko gimako mirima gi wuon-gi wuon-gi kendo gimako weche matek. Ma inyalo konygi nade mondo hocho? Aparo ni kar mano jok ma ok ong'uono ok ong'uono ne wuon-gi. Ting'e ni tim ma ng'ato timoni ma ochalo gima odwa ni mondo onegi kata mondo itho, ok en gima yot mondo ing'uon. Ng'e ni gik machalo gi gima ng'ato timoni mondo isandri. Kata ka ng'ato omiyo po ka ipo ka omiyi both ilalo tich. Ing'e ni mondo ing'uon ne ng'at ma kamano ok yot. Koro gin jogo ma bende dwaro ni mondo owuoth kod jogo molony. To ahinya ahinya wach ng'uono ng'enyne watenega kod Nyasaye kuom yie. Obed ni iyie e din moro amora kata e faith moro amora, to en gima koro nyaka ng'ato ten kod Nyasaye kod were ma ok lokre. Nikech kok itene gi gimoro machal gi were moro ma ok lokre, tinwang'o ka ok yot mondo ing'uon ne ng'ato. Ok yot. Ok yot mondo ing'uon ne ng'at motimoni marach mane chalo ng'ama dwa ni mondo itho. To en wuoth ma ok en wuodh ndalo achiel, ndalo ariyo. Ok inyal bukri abuka ting'uono. To ing'e ni inyalo honni to timore. Hono moro nyalo timore. An nitie ng'at mana ng'uonone ma papa ka chunya owene. Ka gir kiragi moro, waluongo ga ni ka gir kiragi. Atucha apoya nono. Atucha apoya ka koro kata kanene, to ang'uonone ang'uona. To ang'uonone bang' higni mang'eny. Ok ne higni matin. To bende wawuotho gi jok ma ng'uono kata ne minegi monyuologi, manoweyogi, ma gisandore. Miyo moro ne tero nyathine kamoro, to kamotere nyathi mondo odhi oyud konyruok ni, ema nyathini ne yude chandruok. To kobiro notemo wacho ne min-gi, to min-gi ne ok nyal yie ni ng'at ma kamae ma oneno kaka pasta ma jalemo ema nyalo hinyo ne nyathi. Koro nyathino okoni chieng' moro notim mana rus ka min-gi onge. Ineno gik machalo kamago. Notim mana rus ka mama ne onge nikech gino pod nwayudo kod mane gimomako. To ka nwawuoyo kode, mwawuoyo kode, ma wapimo mok ogolo pache nikech koro en nyathi ma jahigni 27 kanyo. To oneno ka adieri chutho ok en gima min mare monyuole ne nyalo timo kong'eyo. Erokamano. Makamu wacho ni apenje ni chakre baba tho en chunye pok oywe, inyalo konye nade? Ing'e ni pod piny numu. Pod lit numu. Ma ok onego ng'ato chandre kata kapo noyudo koywak kata koyudo kapod obagni. To mana kaka awacho, aparo ni ka awacho mogik, ni kiyudo ni ok inyal chiemo, ok inyal nindo malong'o, ok inyal timo gik monego bed ni itimo mondo ngimani odhi mbele, to koro nyaka idwarie kony moro ma molony matin. To sani to pod numu. Pod numu ma kata kapo ni ibuogri seche moko ka in kata kamoro nikech ineno kaka sani koro media koro oketo baba gi gik manotimo. Yes, yes, yes. Speeches moko kiyudo kiywak kata kibuogri gi ywak ok onego kawi kod paro ahinya. Nyaka ndalo ni maromo kama? Iwacho ga ni inyalo ywak kamano nyaka higa. Nyakwar Ramogi, inyalo chako kawo okang' mar ng'iyo ni kopo ni odhi alanda ahinya otami gik miwinjo ka jalony Lois Okello wacho, tinyalo bedo gi penjo. Kineno ka in ng'at manyalo wuoyo gi ng'ato, achiel ni en achiel kuom yore mag golo wach e chunyi, kata kuome kimiyo ng'at machielo nyalo duogo kuome, nyalo duoge kaka yath ma chako changi. Koro mano ema mondo mi tim. Erokamano ahinya Lois Okello kuom yudo thuolo mar biro, jaocho, jalony, japuonj kendo bende jadolo. Nyasaye mondo omed riti ka imedo konyo oganda e weche ma gikale e chandruoge mopogore opogore. Nyakwar Ramogi, ageno ni iyudo puonjruok kuom gik mowinjo bed ni itimo ka sama buok ogore kuomi. Nyinga en George Bati, abedo ka e lo Lydia Okeyo. Oriti warom saa 3 mar otieno e weche manyien mag Oimore mar Ramogi TV.